maketho sekta nying mar sekta wa kuma watiye. Piny owacho ni okenge mag kaso chwalo chenro duto mage koyudo kokalo mbui kaka achiel kuom yore mag kedo gi mibadhi kendo keto yot ne jopiny yudo chenro mag piny owacho kamoro amora ma gintiere. Magi wach kod jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo e gwenge mag Bar Konyango e nyasi sidho simbo jopuonjre kar tiegruok jopuonj mabondo. Owalo wacho ni tudo gwenge gi mbui biro kelo lek margi kare. Japuonj maduong' mar kar tiegruok no omedo jiwo jopiny mondo med chwalo kuonde tiegruok mag lony manyasani e gwenge. About 2 months ago, ladies and gentlemen, the president launched our first e-learning university, virtual university. The direction we are taking is that all learning programs should be available technologically. Even a matatu tout should be able to log into a classroom electronically when waiting for his passengers at the bus station. That is the direction that we are going. President owacho ni enobiro hakikisha ni kamoro amora Kenya kae ukele maendeleo mako ng'iyo kaka ne jogo kura. Mano bende gimo senyiso wan watim kwan kaka joma ministers mage e cabinet. Ni mondo watigi leaders duto te. Sirikal oyango ni gibiro tiyo gi okumba thieth manyien